kendo kacha wacho ni ng'ato no yud transport reimbursement mare maselen elufu apar moko nokoso kuonde mag nire Nairobi, moko noyudo wuoth mag dok dala kama ne gintiere kar sustaining economy mar piny gi andaus. En gimoro ma en addition. Emomiyo nawacho ni adwa baro matin gi paro gi Recho onge rach di State House, onge rach gero stadium, onge rach gero hostel. In fact mar hostel na morgo kabisa nikech university sani expand kuonde mang'eny to onge kama nyithindwa ninde sama gidhi e school. So onge rach gitimo gigi te Recho. But kidwa timo economic planning, mano ok en kaka itimo economic planning. You have to have a plan in place. To kidwaro mondo I avoid, nikech wan kaka Kenya wan piny madongo. Waseneno ji mang'eny kata pinje mang'eny mowuok from zero kagiidho kagidhi malo. Rais nyocha ka wacho ni odwa timo program kaka mar Singapore. Nase somo economy mar Singapore and how the Singaporean economy no grow. They had a very clear plan. Kuonde mane gidwaro invest in. Singapore, for example, decided it's a very small country to no gi resources mage no wuon. Singapore decided ne gidwa invest in the service industry. Kenya waka e number 1 driver mar economy in agriculture, number 2 in service. Service industry. Singapore no decided to invest in service industry. One of the first things negatimo was investing in the education sector, which is magpunj. Negidwaro ni jio oswach kizungu nikech neginyalo export kata import services, more or less. Tokineno Singapore kawuono en hub adiri mar service industry because negin very intentional kaka negid plan economy. Shida mawan go ka Richo en ni plan enango. Yes, wagero stadium, yes, idhi wuoyo. And by the way, sama system tiyo konego bed kata ni wuoyo gi ng'ata ng'ata. Ibiro naka utiya. So ok en problem nigi President Ruto kende. En problem gi Kenya as a whole. Chakre President mosekadho. Ok onego wabedi na condition ni nyaka idhi wuoyo gi ng'ato mondo gimoro amora otimre. But fortunately or unfortunately mane Kenya ma wadake kawuono. So beber, samoro beber gik moko State House go be wadhi waneno ni State House chal nade kane pok waneno. So onge rachne. But gima temo wacho ni coupled with that nyaka ibed gi planning. For example, kapok ikaw pesa mora mora idhi tero kumoro, you have to make sure ni itimo due diligence. Is there capacity to manage pesa ni? Sani akawa mi kata pikipiki kata mi pong donge in group. Benu bedo sensitized. Sustainability issues mag investments moket kanyono. What is the plan? Omi Sierra County Stadium. Plan umar sustain stadium ni enango. Udwa ka events kanyo mundu bedga ku manage go. What is the, maybe there is a plan. But gimate mo wacho en nyaki team proper economic planning. Nyaki ngini pain points wa enango kako ganda ma Kenya. Mokuongo mana kako wacho ni youth unemployment is now becoming obedo national crisis, national disaster. It's just a national disaster. To okochako gi Ruto by the way. Kata ching telo mar uru chon. Nuange ni wadhi bedo gi bubble moro ma di bus mar youth unemployment. Koro sama wacho ni ka wa point to affordable housing manikuria to anadak nyatike ukanyal chope. Sama igero ute man kuriaka. Ase wacho ni hardware tetete mantie migocho ni go bed ni sani stock there. Okinyal blame gi gimomiyo okinyiew smiti mara ma uso Migori town to gidhi gigolo Nairobi. At the end of the day, nyaka inyiew smiti kama bei ni piny. Koro the question is, smiti madhi kao Migori town cha, be onyalo bedo priced the same kaka smiti madhi ta kao Mombasa kata madhi ka kao Nairobi. Nikech onge gimomiyo adhi ta nyiew smiti 200 ka en smiti manyalo nyiew 100. Emomiyo ni gigi systemic. Because one capitalist system, ngato body to supply demand, mano kende gima control. Akanyal blame government for nyeo smiti ma cheap when nigi nyeo ma expensive nikech koro in Kuria. Oyo. So the only way manyalo implement is kawa team organically from paying kawa demand. In fact, bottom up, the same thing magisebedo kanegi campaign goes bottom up. If they just go back to that bottom up concept, mundo wange ni plan was an economy enango. Point wa enango nikech oknyal bedo ni thieth wantie gi issues education kaka sani there was capitation issues. I'm glad ni rais no mulo wach capitation nikech samoro lit na kaneno billions madhe itawacho ni but capitation pod nigi shida kai skunde onge pesa because ngato kaka what did Kibaki do? Let's go back to Kibaki. What did Kibaki do? Kibaki no wacho niya adi mi free education, free primary education. Egi manowacho. Koro pesa madekao mondo idhi chul go school fees ka primary ka kawe idhi tim go gimoro nono idhi nyiew go chiemo idhi med go employees mane kaka no stimulate systemically. Koro ono opinyo ni systemically enango modwa timo mondo stimulate mondo hiwo economic planning kata economic simulation systemically. System ne kanitie en gima ber kabisa. Kenya ma wadhi mbele sani okoningo bedni ang'eyi kata ing'eya mondo idhi kidhi hospital kituo tiyudi yath. Onego idhi kanyo in kaka ja Kenya kidhi
district hospital ni chati dia dati yudo ya thiedhi despite your political leaning left or right. Mane gima watemo wacho. Ero kama na inya ntiere ote madonjo kar kae Sheila kachel koda ka Oscar gi Rachel. Ewacho ni en thuolo moyudo mar puonjo oganda.